Machiegni jahera mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Kabinde nitiere kod mor mang'eny mokalo kawuono mar rwako wendo wa kendo daktari wa obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye tuoche mage to yudore kanye boma ma Kisumo ka aeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Gi nyinga iluonga ni Dr. Joe Rakiro. An wuod Gwasi. Boma ma Kisumu ka asania tiyo hospital mar Avenue Kisumu. An daktari ma thiedho jogo madongo waluongo ni physicians to lony na haswa ene tuoche malandore maluongo ni infectious diseases. Koro I'm a physician and infectious disease specialist kendo amor sana mar bedo kodi kawuono mondo watwag kuhusu tuoche makawuono wadwa wuoye. Tuoche malandore thothne area ni kata ongalani mag tich. Tuoche malandore thoroga bedo tuoche kaka mage kapok wadonje twak achiel kachiel. Tuoche malandore gi ng'eny kuom tuoche mong'ere kaka gwengewa mag Nyanza koni. Kichako gi tuo kaka mar ayaki kata HIV AIDS, kidoge tuo mar malaria, tuo no mar tuberculosis, kwa dhie tuoche kaka pneumonia, tuoche kaka makelo tuo daglach, magote gin tuoche malandore. Inyalo kata medo kanyo tuoche makelo weche mag diep, magote tete gin tuoche malandore kendo mage gik ma abedo kang'iyo ng'enyne. Erokamano nyaka ondi her mondo wagoe mbaka kotendre kod tuo mane kawuono ni kuom tuoche malandore gi. Achiel kuom tuoche malandore ma muhimu kendo ma naneno ni mondo ber ka wawuoye kawuono en tuo maluongo ni tuo mar typhoid. Kendo ang'eyo ni wadhi medo yange maber kendo en tuo ma ji ng'enyne osewinjo. Ng'enyne ka ji odhi osiptal tineno koduogo dala to ng'ato nyisi ni ne daktari wacho ni an gi tuo mar typhoid. Koro adwa ni mondo wanone tuo mar typhoid ni kawuono wang'e gikukune ni ohusu weche mage. Mana gi kar dhogi nwabong'eyo ni typhoid en ang'o kata tuo mar typhoid en tuo ma chal nade koso otim ang'o e del? Tuo mar typhoid ni en tuo machon. Nitiere historia mare wacho ni nitiere nurse moro maniluongo ni Sister Mary, Sister Typhoid Mary. Yani ne otiyo e hotel mamani to jine bedo kodhi hotel no to gibedo matuo to ento nokoyud tuo ni. Koro bang'e ka osekalo thuolo mang'eny to duogo fweny ni kare en carrier kata en ng'at mane nigi tuo ni to lande ne jomoko to eto koyud symptoms go. Omiyo tuo mar typhoid ni en tuo manyachon. En tuo ma ng'enyne kelo diep to kendo nitiere dalili mang'eny monyiso e dend dhano kodonjo kuom ng'ato. Achiel kuom mago en dalili mar kelo liet. Koro ng'enyne iyudo ni wachako paro ni ng'ato nyalo bedo gi tuo mar typhoid kopo ni oyudo liet kendo en gi diep ma last for a long time. Mane kaka tuo ni wachako gi yange to nitiere dalili mang'eny mokele del mwadhi medo wacho. Koro tuo mar typhoid en tuo ma muhimu kendo en tuo ma very common matine ni en tuo ma osebedo ka chando ji mang'eny e gwenge wagi. Iwacho ni kare jomoko nyalo bedo carriers. Ama ng'ato en carrier oting'a kute manyalo kelo tuo ni to en owuon tuo ni ok chande kata matin. Samoro kapok adhi mabor ahinya inyalo pimonwa ni carrier ma typhoid en jagono ma oyudo tuo ni nang'o to ere kaka gini dwa bede dende ma ok olando ne jowetene. Tuo ma typhoid mondo donje dendi kalo kopitia chiemo kata pi ma ng'ato modho. Koro ka pino oduore gi kute moting'o typhoid en bacteria, en kute makelo tuo ni. Koro nitiere kute gi kodhi odonjo e dend dhano, odonjo either pi kata chiemo to donjo e dend dhano, ng'eny ji biro bedo gi dalili mar tuo. To nitiere jomoko ma dendgi dhi contain tuo no, tiyudo ni kute mag typhoid gi dhi pondo kama waluongo ni gallbladder. Kore gallbladder ka koro mos ka ng'ato dhi oko to golo kutegi e okone. Ka ng'ato dhi oko to golo kutegi e okone. Koro kapo ni ng'ato dhi ochamo chiemo ma obedo smeared gi oko gi kata kapo ni oko maduong' odhi odonje pi ma ji tiyogo kata odhi odonje alode kata mana olemo ma ji chamo moko lok maler to dhi bedo gi tuo ni. Koro iyudo ni jomoko no osefweny ni gin to gino gibedo gi kutego to nikech dendgi odhi ogeng'o kwiri mag kutego koro gito gibed gi dalili go. Mago joma waluongo ni carriers. Kendo ng'ato nyalo kalo kutegi mar thuolo kata mar higni ok en kata mana dweche kende. Ma ena kode ok onyis ranyisi
gini bogoi gi tuo bende ogoye piny to en kode. En kode to onge dalili ok obed matuo. Okinyisa ni ang'o matimore e dend carriers gi nikech nyaka bed ni nitiere gimoro mo protect kata moume matuo ni ok nyal kelo ne hinyruok kata ok nyal nyoso dende. Mago koro wadonje weche mag genetics. Nitie jomoko ma immunity maggi rateke gi mag dende rateke mag dende odhi obedo matek matinde ni gino ok nyal hingo dende mayot. Koro nitie jogo machal kamago to ok yot ng'eyo ni ng'at mane ma koth gino odhi donjo kuome to odhi obedo carrier to ng'at mane ma ka gino odhi donjo kuome to yudo tuo. To mano to seng'ere nitiere jomoko manyalo geng'o tuo ni kik migi gibed gi dalili mar tuo lakini gidhi nyime ka gigolo ka gikalo kutego e oko gi maduong'. Daktari, daher mondo mipimna jogo ma samon nitiere kod thuolo mamalo mar yudo tuo mar typhoid nikech pimonwa kako landore ng'enyne opondo kuom dhano kaeto kowuok kuom dhano ka odhi e yor oko. Kaeto kaponono ni oko ni oromo gi pi ma oganda tiyo godo kata odhi e chiemo ma ji chamo kata odhi olembe ma ji chamo to moro iromo go lembe gi to kiluoko gi maler moro yudo alode gi to kiloso maler tinyalo bedo kod thuolo mar yudo tuo ni. Joma gi mantiere kod ong'ala mamalo kata thuolo mamalo mar yudo typhoid. Erokamano Ruth, iyudo ni ng'enyne jogo ma chamo chiemo aina miwachogo magi jok ma bedo ka gamo tuo ni e yo mayot. Koro kwachako gi jogo modak kuonde ma ji ng'enye kaka koro ka idhi kaka town e slum ibo yudo ni ji odak mofundore. Koro iyudo ni hygiene bedo ni piny, ler ni piny. Tiende ni mondo giyud pi maler, miluoko godo lembe, mondo ni ng'ato choko chiemo maler nikech samoro yuto be ni piny. Koro samoro iyudo ni ng'ato dwata choko chiemo to chake haraka to seweyo. Or iyudo ni samoro kama iuso nie chiemo oken jok ma uso ni chiemo ok jogo magolo chiemo kuma ler. Magi jogo man gi thuolo mar yudo tuo ni moingo jomoko. Alafu iwacho ni jogo ma dendgi acid manie ich, manie stomach mar dhano kodok chien to bedo mayot mondo kutegi okel kwiri gi dend dhano. Matine ni ka ng'ato acid manie stomach, acid ma natural manie ich mar dhano nego ga kute mag typhoid. Koro ng'at matiyo gi antacids mang'eny iyudo ni yot mondo kutego odhi obed gi kwiri kuome nikech antacids go mono acid manie stomach cha mondo oneg kutegi. Kendo iyudo ni jogo ma iwacho ni jogo man gi blood group O bene gamo tuo ni mayot. Ok ong'e gimomiyo tapani donje weche mag genetics mane wawuoye ka. Ni ka in blood group O to yot mondo iyud tuo mar typhoid. Mogik gin jogo manie school. Nikech school ing'eni tedo chiemo ne ji mang'eny matini kopo ni kutegi odhi yudore e chiemo kata pi moro mar school to yot mondo olandre ne jogo madhi tiyo gi pini kata gi chiemo nikech gin joma ng'eny. Mano kaachiel gi jogo be mantiere ute mag ang'ech iluongo ni ang'eche dong manie prisons ya gin be gigamo tuo ni e yo mayot nikech weche mag dak kuonde ka ji mang'eny mofundore kendo hygiene be samoro ok ber. Ma kowang'e kaka ikete daktari en ni ng'ata nyalo yudo tuo ni luore mana ni ne in kanye e seche machal nade samoro kumidake en kama jongo hore samoro ichiemo to kiluoko lweteni maler gi pi mamol gi sabun samoro iluoko lweteni maber gi pi mamol gi sabun to olemo michamono kata chiemo mikete dhogi no moro no korite maber to bende samoro ipok yudori kata e od ang'ech kata e school intiere kod thuolo mamalo mar yudo tuo mar typhoid. Daktari pimna ni tuo ni ong'eny marom nade pacho ka ahinya gwengewa mag Nyanza. Kikuyu wawil gi hotel samoro nyalo dhi hotel icham chiemo to kanye miyude tuo nikech samoro ikia kaka noluok olemo michamo kanyono kata chiembi kaka nochwaki kiwango maber. Mano bende nyaka wapar. Ka wadonje weche mag ni to kute mag typhoid gi ka gidonje dend ng'ato tiyudo ni gibedo mayot mondo ng'at ma gidonjo kuome ni obed ni iyudo ni ng'at ma gigodonjo kuome ni yot ne mondo oland ne ng'at machielo nikech inyalo yudo ni e ot achiel ma ji odake samoro ng'ato kosegamo tuo kendo ng'at machielo bende dhi riwore kode kata gitiyo gi chwo achiel kata gitiyo pi bende gitiyo godo machalre. Koro iyudo ni samoro ng'ato osemodho pi imbo chako wenigo itiyo gi pi achiel no miyo tuo ni medo landore ka ji odak mang'eny e anyuola achiel. Manse ni kamoro amoro nyalo yude
inyalo yude kumoro amora kendo iyudo ni kata mana jogo ma odak e town maber ma odak kuonde ma giketo ler kuma ber achiel kuom shida manyalo bedo kendo manyalo miyo tuo ni donji ni iyudo ni jogo makelo ne ji gik moko kata ng'ato mobiro ma jatich mobiro ma tiyo ot nyalo bedo ni ema nigi tuono kaka wacho ni carriers be nitie omiyo onge ng'at minyalo wacho ni kata delivery exactly onge ng'ama nyalo wacho ni en gi kinga moko nyalo yudo tuoni nyalo donjo kuom ng'ata 100% ni nigi kinga 100% maiso no ng'eny gwenge kaka mag Nyanza ong'eny. In fact ncha kan wang'iyo statistics mar sirikal mar Kenya iwacho ni e gani mar 2023 kan ochopo dwe mar adek ji mokalo 7,200 nose yud gi tuoni mago joma nie records mag sirikal to mokalo ji 200 bende nosewito ngimagi omiyo en tuo ma landore mang'eny ka mago joma oseyudo gi dweche adek kende alafu ibo yudo ni jogo bende mawito ngimagi ng'eny ne yudo ni gin kata jogo man gi gin nyithindo ma ing'eni ka tuo mar diep odonjo negi to gi lose pi matek koro mago emomiyo en tuo makwiri ne ng'eny to king'iye kiwango mar piny ngima ibo yudo ni higa achiel mokalo ne ji 5 milion mayudo tuoni omiyo en tuo mang'eny e piny mangima kendo kata mana e piny mar Kenya ka. Ponono ni ng'ato oyudo kata oromo kod ochamo olembe moko luok maber samoro tiyo kod lwedo moko luok maber samoro no moso ng'ato lwetene to lerane ologo gi pigi sabun to moso ng'ato tikia kuma ng'ano wae kia kata ka en bende samoro no okoluoko lwetene samoro no mulo gik moko ma ok ler ahinya kute gi kodonje del gikawo ga thuolo marom nade kapok gichako nyiso ranyisi. Luore gi waluongo ni dose kata matene ni luore gi ni kiwango mar kute marom nade michamo kata modonje dendi modonje iyi iyudo ni ka load mar kutego ni malo to dalili gi bedo kata mana within hours seche matin kosekalo tichako bedo gi dalili to ka kutego tin to nyalo kata kalo ndalo 2 kapok ichako bedo gi dalili koro omiyo mondo ng'ato oyud dalili luore gi kute manogamo modonje ich mamoko nyalo gamo tigame matin ma dendi gore ga goya to rumo koso eno ken ma del nyalo gore godo nyalo ka en matin kabisa especially kaka wacho ni jogo man gi acid moromo e ich margi tibo yudo ni ka kutego donjo to acid gi nyalo rego kutego ma kutego rum to king'iyo jogo ma acid ni piny kuom dendgi kaka jogo ma wacho ni tiyo gi antacids mang'eny ibo yudo ni kata kute matin del ok nyal contain magikel tuo. Adoni mondo mi konyuma wawuothe kanyakla ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka bedie ni osegamo kute kata tuo mar typhoid. Typhoid kodonjo kuom dend dhano oluongo ni stages mateni kokwongo donjo to donjo ich to ka en ich gino ma dhano kwongo winjo achiel en ich kach kasto inyalo yudo ni ng'ato chako ng'ok kata obedo gi diep mane machakore bang' mano to iluwe gi bedo gi liet mang'eny e del koro ng'ato bedo ni dende liet dende chwakore bang' mano to typhoid chako mondo odonje organs mopogore opogore fundi mopogore opogore del achiel kuom mago en kaka e chuny kinyalo yudo ni nyalo dhi nyaka e obo onyalo dhi nyaka e obwongo koro ng'ani dhi bedo matuo menyal kata rwake ward mar ICU mogik ibo yudo ni ng'ato bedo ni ool kendo oonge teko nikech sama obedo gi diep ni kendo ng'ok tiyudo ni teko mar dende dok chien nikech owito pi mang'eny koro ibedo gi olo mang'eny ma dhano bedogo omiyo magi dalili moko kuom gi ma ng'ato kobedogo especially ka ng'ato nigi wach mar diep kendo en gi liet mang'eny e del ma osebudho tiyudo ni mano bedo ni tuo mar typhoid nyalo bedo ni nie dende. Ranyisi go ng'ato kik kawe yoro yiem inyalo chich ni nitiere kama chal nade nyalo kata go machiemo ing'e ni pi mani mudho ne en pi mabende ne waka maler to jok misebedo kimoso tok mosori gi ji mang'eny iluoko lweteni gi pi gi sabun koso oyo. Aneno kiketo kata ich mofundore bende daktari signs and symptoms kaito kachielo bende kamachielo bende itang'onwa kata weight loss ma kachop kama ng'ato wite ratil mar delni gini ochami kuom thuolo marom nade? In fact wach mar wito kilo no wito ratil no en gima muhimu nikech ng'eni ng'eny ji okawo ka gima typhoid en gimoro mayot kiwinjo ka ji wache ni anan gi typhoid othiedha asetieko
Typhoid nyalo bedo tuo ma kwirine ng'eny. Kendo rwako ji ICU kendo nitie jogo monego kaka wasewacho. Koro ka ng'ato typhoid obedo kuome, iyudo ni typhoid nyalo bedo kuome mokalo kata mana jumbe 2 nyalo dhi kata mana jumbe 4. Koro sama ma timore, iwito pi, ok inyal chiemo, oko maduong' bidhi mang'eny. Magi miyo dendi chako ridore kendo ibedo gi weight loss. Kendo magi be medo wich bar. Nikech ing'eni sama pi odok chien kuomi, wiyi chako bari. Koro magi gin kuom dalili mabedo ka ng'ato teko mar typhoid koro osechako bedo matek ei del mar dhano. Daktari kiyana to wanyalo kawo yweyo kata wadhi nyime ka waduogo wang'iyo typhoid. Kato seche mwaseduogo to wabro ng'iyane gigo ma samoro ka iwinjogo gik monego bed ni timo kapo nono ni en diagnosis idhi time nang'o mondo wadhi e kidieny machielo. En penj laktar wang'iyo tuo mar typhoid. Wantiere kod daktari wa studio. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Mondo mi ikungo omenda e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Dhiang' man kae gin dhiang' ma variety miluongo ni Fresian. Fresian en variety magolo chak mang'eny, to kalure gi pitho maber, kimiyo gi chiemo maber, to onyalo golo ni chak mopoto. KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo wang'eyo tuo mar typhoid. Daktari, waneno ranyisi mang'eny. Ipimonwa kachani kata ranyisi bende bro luore kod dose ma ikaw. Ka en dose mamalo to ranyisi gi bro timore piyo piyo. To kaponi en dose matin to samoro kibineno kata ranyisi to entiere kod kutegi. Nipimonwa kacha bende ni mondo mi ng'ato bed carrier kata mondo mi ng'ato bed kod kutegi to kolan ne jomoko manyiso ni nitiere kaka nyinyo ne chal kata genes ma kute moko kaka mag typhoid gi ok nyal hinye kata matin. In kaka daktari ka wabiro iri gi ranyisi mane wantiere godo cha, thothne utimo nonro kata diagnosis nang'o? Erokamano. Gima nyaka timne ng'ato manigi tuo mar typhoid kata kiparo ni ng'ato nigi typhoid kobiro iri gi dalili manyiso mawasewuoyegi. Achiel wan gi pimo miluongo ni blood culture. Blood culture tiende ni kao remo tidhi kete e lab titemo mondo item dongo kutegi mondo gidonga ne ine ka gidhi dongo e lab. Koro blood culture en gima muhimu nikech en achiel kuom gigo ma ng'enyne bedo positive ka ng'ato nigi tuo mar typhoid. Mar ariyo inyalo timo stool culture. Inyalo kawo oko maduong' titere e lab gitemo ka gima ikuogo kutegi mondo gitemane dongo e oko maduong' ni kopo ni kutego ne nitie kanyo. Mano biro luongo ni stool culture. Blood culture gi stool culture kawo thuolo mang'eny mondo gidongi. Usually gikawo ndalo 3 nyaka ndalo 5 kore ka gibed tayari. Gimara adek minyalo timo en ni nitiere test malng'iyo antigens kata mana ging'iyo okot mar typhoid ni to gipimo gi e lab gi special tests. Waluongo gi ni antigen test. Waluongo gi salmonella antigen test. Mago be test mitimo ne typhoid. Mogik bende samoro yudo ni typhoid nyalo pondo. Kendo kopondo ahinya ma ok nyal yude to samoro wadhi nyaka mana e bone marrow. E ondhudho emidhi ywayo to wadhi wa culture mondo wamany typhoid. Mano nyisi kama typhoid nyalo donje modhi oponde. Nigi nyalo donje nyaka e ondhudho ma e kuro kanye modhi oponde. Koro iwacho ni e test gote ma idwaro ga ni jotim mostly en mar blood culture. To kidwaro ma kitimo to ok nyal koso yudo tuo no kopo ni entie to en bone marrow test. Koro magi moko kuom test ma ka ng'ato dhi e hospital to daktari nyalo timo mondo many tuo ni. Inyalo yudo daktari samoro ne una e ot kata una kanyakla jochiemo duto te jodak kamoro achiel pi ma ji tiyo godo en achiel. Jomoko yudo typhoid to jomoko ok yudi. Ka mano timore en ang'o matimore family ka debe ni wadok e weche mag genes ka. Kaeto bende seche mwatimo diagnosis iwacho ni nitiere kaka inyalo ng'i oko, onyalo bedo oko maduong', onyalo bedo remo, koso ok en kamano. Kiwacho no kacha bende ni nitiere cultures ma bende timo ka gimikuogo kute ka e oko maduong'. Culture ni thoro ga kawo thuolo marom nade mondo mi ogol duoko kamili ni ma atonen typhoid? Culture ko kawo mar remo kata mana mar oko maduong' kawo ndalo 3 nyaka 5 inyalo dongo kutegi kasto koro ibed gi confirmation ni ng'ani ne nigi kute mag typhoid. To kidok e wach mar ni jomoko bedo gamo tuo to jomoko e familia ok ogamo tuo. Mano luwore gi dose mane ng'ani otiyogo. Nyalo yudo ni samoro te uchamo chiemo ni to ng'ato no chame ka part mane nigi kutego moingo part ma ng'at machielo chamo. Kata kikawo maembe more mane uchamo, chido ni maembe ni samoro kamano mienore gi kutege en mana bathe konchiel. To kanye ma ng'ato odhi chamo to ng'at machielo to odhi chamo kuma ne ler. Oweni kuma machielo. Koro manyalo yudo ni ok ne ji tetete modhi chamo chiemo gi magamo tuogi. Nikech luwore gi dose bende kendo luwore gi acidity manie e stomach kendo luwore gi bende gi immunity mar ng'ato. Teko kaka ng'ano nyalo geng'o kwiri mag tuoche gi.
manyiso ni en okang' ma nyaka ng'ato dhi e osiptal oseneno ranyisi to dhi e osiptal mondo mi bed adiera ni nitiere kaka kute gi nitiere kute mag typhoid. Daktari, seche ma oseyud ni ng'ato nitiere kod tuo mar typhoid, nitiere ga bende weche moko ma thoro liekore. To kapok adonjo weche ma liekore, ipimonwa kata ni tuo ni kapo nono ni odonje del, to iyudo ka ratil mar del ni wachonwa ni dok piny. Ng'ato samoro nyalo bedo ni chiemo maber to ratil mar del doka piny. Adwa ni nuona kanyo mana matin, ang'o miyo ratil mar del dok piny to ng'ato to chiemo maber kata doko ni nitiere kod kute mag typhoid. Koro iyudo ni sama ng'ani chiemo to en gi diep be. Matini chiemo ni ok bed absorbed. Chiemo ni ok donje, ok ywagi nyimbich mondo donje remo. Chiemo ni owito tetete e chomo dhiye. Koro mane achiel kuom gigo manyalo miyo ratil dok chien. Mar ariyo, dendwa ng'enyne en pi. Sama ng'ato dhi oko maduong' di mang'eny, en gi diep mang'eny, owito pi mang'eny. Ting'e ni dend dhano ng'enyne 60%, ata malo 60 en mana pi. Koro sama ng'ato wito mano be dhi duoko chiemo ne piny. Alafu mogik be yudo ni jogo matuo, especially nyithindo, ibo yudo ni sama nigi tuo kendo tuo mar typhoid odonjo dendgi matek, ok gichiem be maber. Koro mago teko riwore to miyo ratil mar del dok chien. Kanyi lero maber mokalo. To ka waseyudo pimo moa itimo cultures, ni wacho ni watimo culture mar remo, itimo kacha mar oko maduong' bang' dala dek to duoko osewuok. Ibro neno kutegi ging'eny ka marom nade gichal nade. Thieth chako ga chaka sechego koso untiere gik ma inyalo tim mondi kapod imanyo kaka ibro tim thieth. Samise ka culture cha, kisegolo sample no iore lab, ichako thieth gi sano. Ok irit mondo duoko duogi, nikech tuo ok riti, tuo dhi nyime dend dhano. Omiyo gisechego ichako ng'ato e thieth. Ka en ng'at ma ok ng'ogi kendo diepo ok ng'eny, tinyalo miye antibiotics monyalo muonyo. To kopo ni ng'ok ng'eny to diep be ng'eny, tiyudo ni waketo yath michuoyo. Ng'enyne yath michuoyo mathiedho typhoid waluongo ni ceftriaxone, mane yath ma ng'enyne osetigo ma pod nigi ngufu manyalo tieko kwiri mag typhoid, to mimuonyo waluongo ni ciprofloxacin. Gima muhimu mong'endo dhano ng'e en ni typhoid ka ok othiedh kuom thuolo moromo to yot ne mondo oduogi. Matieni odhi oyingo teko mar yath manisemiye cha. Odhi membo fundre. Moduogi kata kopo ni ok yudo infection manyien. Koro iwacho ni ka ng'ato nigi tuo mar typhoid mobedo confirmed, ok ma iwacha wacha gi. Typhoid mobedo confirmed nyaka thieth kuom thuolo ma ok tin ne jumbe 2. Ka ng'ato tiyo gi antibiotics, mane kinyalo tieko kwiri mag tuono. To king'ado yath chon, tinyalo miyo chanzo mar tuono mondo ochako duogi. Na winjo ka ni mulo kamoro kanyo weche mag fever kata del machwakore nikech gin kute modonje del, to thothne kute ka odonjo ga del, yudo ka del dwani mondo mi ogore gi kutegi. Machiel kuom yo ma del temo ga gore gi kutegi kata mar rito dendwa en ga ka ibong'eyo ka ponono ni liet mar del dhi malo. Akeni ma bende chalre kod chandruok ma owuoyo ma typhoid kawuono ni makelo chwakruok mar del. In fact, tuoche makelo chwakruok mar del ma ndalogi kalo mang'eny, typhoid en the commonest cause. Waluongo ni prolonged fever. Kineno ka ng'ato nigi del maliet mar thuolo mang'eny, osekalo ndalo mokalo juma achiel donje juma mar 2, en gi liet e dende. Achiel kuom gigo manyaka many gi teko gi mahino en typhoid. Nikech typhoid kelo liet ma ndalo ne budho mang'eny, waluongo ni prolonged fever. Koro achiel kuom tuoche go en typhoid. Nitiere tuoche mang'eny bende manyalo kelo ni liet, to typhoid en tuo muhimu manyaka ng'i ka ng'ato nigi liet. Kane pod wantiere weche mag ranyisi, daktari, chien kocha naneno kipimonwa kacha rose spots kata rash. Ma bende thoth nitiere ga agog ng'ato kata kor ng'ato. Mulna kanyo matin maka pono ni bedo exposed, yudo kata ichamo chiemo ineno gigo. Rose spots go ginang'o gini? Rose spots gito kendo del kandwa mar jo Afrika ka. Marwa mar jo rotenge. Okoyot neno. Kineno kata picha ma wan go ni ibo neno ni en ng'at majarachar. En moyot neno. Koro jogo marateng' ahinya, ma jogo madichol, apani manyo kaka waluonge, to ok yot mondo ine rose spots gi. Gin ga ni ka ng'ato nigi tuo mar typhoid to golo rash no e mbele mar dhano, especially e kor gi mbele ka. Koro mane kaka rose spots go bedo, to ken gima yot neno, omiyo ng'eny ne wan jo ratenge ok wamanyi ahinya kaka dakteche.
Odwa chalo gi sports mag chicken pox kako so gito gipodwa pogore. Kendo mar chicken pox to yot ng'eyo nikech en oting'ore en oting'ore ga gimana. Oting'ore nyalo nene nikech opuchni e del. Mar typhoid ni to en ni dendi skin ni en flat, skin ni en kaka en, to mana ne king'iye tineno ka en gi dot. Okoyot neno dhano ma jarateng', oyot neno jogo ma jorachere. Ranyisi gi kang'iyo gi ahonda, wich bar, chuny mating'ore, kata ng'ok, diep, lit mantiere ich, koso ndhadhu mar chiemo, loss of appetite, koyo, liet. Ranyisi gi kwang'iyo gi gidwa chalo kod ranyisi kaka tuo mar malaria. Ere kaka ng'ato biro pogo ni oyo gima winjo ni to typhoid kata oyo gima winjo ni to malaria? Gidalili to samoro tek pogo nikech ng'eni malaria be nyalo miyi diep. Omiyo samoro ok yot pogo. Gima wanyalo tiyogo mondo wapogi ni kidhi e osiptal, namba 1 malaria donge wan gi kaka wapimo malaria mondo imany ka ng'ato nigi malaria e dende. Mar 2 blood count, nitiere gima luongo ni full hemogram. Ka ng'ato nigi typhoid to waneno ga ka nitiere white cell count ne dok ga piny. Kendo mano gima typhoid timo ma tuoche mang'eny ok tim, kata malaria ok tim mano. Koro bedo ni white cell count e typhoid odok chien, to kidhi e malaria to en platelets ema dok piny. Koro nitiere kaka ka ng'ato biro osiptal to watiyo gi lab go mondo wang'e ni to ma nyalo bedo tuo mane kata tuo mane. To achiel kuom gigo ma dalili gi nyisowa en ni typhoid nyalo landore e dendi mangima. Onyalo chope wiyi mibed gi wich bar, onyalo dhi e kori mibed gi ahonda, onyalo bed e ich mibed ni iwinjo ka nigi chapni ma ng'ok gi diep gi rem bede. Mago te onyalo timo. Daktari kinyalo yienwa waka uyuyo ka waduogo to wadhi nyime mondo mwang'e ni kaka wanyalo thiedhe. Pono ni osetim culture otim culture mar oko kata mar remo mabendo pogi ni ok tuoche mamoko kaka mar malaria, en typhoid. Wang'e ni kaka thieth chal mana kiyiena. Ana kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ka waduogo to wang'e ni ka bende typhoid ni inyalo thiedhe koso ok nyal thiedhe. To kinyalo thiedhe ithiedhe nang'o? Omiyo kidieny mogik ni kik obayi kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedo ni en kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okeli kod Roll Media Services. We care. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. Female
Familial genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 *380# to get Thank You, Lord. Hello. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo wa shilingi $500,000. Unahisi aje, Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na $500,000 wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487 *3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa. Askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Yuaroko neno e kind gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod obila ka oseyo obila kuom temo thiro chenro mage. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti be compelled to publicly declare what their private interest is in the Portland's land. Jod bura ma Ukambani dwaro mondo non Kalonzo Musyoka kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti e wi lowo ma Mavoko. We got all the documents from the Ministry of Lands, Survey Department to support that this land is a public land. Yesisio yango ni giseduoko e lwet piny owacho lop chiro ma Kibuye kanyakla kod lope mamoko e bomano mane oyaki. Machiegni kendo penj laktar kokalo RAMOGI TV. Ngima en mwandu. Wang'iyo kacha tuo mar typhoid. Daktari opimonwa maber kaka inyalo lande, kaka inyalo yude. Nok ang'e ni wabedoga kod carriers mag typhoid, daktari. Kare wantiere kod carriers. Maino ting'a to linga kode ka. Opunyalo pogo ne jomoko tento. Onge dalili. Kendo onge tuo. Kendo nyalo timo maru marigni. To gikoni bro rumo kuome ka koso mare ni to en na mare. Koro kidwa mondo tieke nitie jogo ma idwaga ni mondo tieke, especially ka ng'ato for example dwa tiyo e hotel industry, ka ng'ato idwa ni mondo ndike tich mar dhi tedo. Ka en gi kute mag typhoid oko ni to ok nyalo yudo tijno. Koro samoro watimo kamano to chuno wani wagolo gallbladder mondo wagol tuo no rum kuome. Koro mano samoro nyalo timo. To kikdoke mfano mana mi mar manodongo ni Sister Mary Joseph. To the typhoid Mary
typhoid Mary ne actually no tho kapod en gi tuono. Kano timne postmortem to pod oyudo ka kutego ne ntiere gallbladder mare bang' ka gini nosebedo kolando mar igni gi igni. Omiyo samoro nyalo bedo abeda kode mar thuolo mang'eny ma ok ong'ere. To seche ma kutegi obet kata gallbladder kae kuom thuolo mang'eny ok okel chandruok moro amora ne dendi ka tonge gimotimo ni ma nyalo mi chandruok. Ne carriers gi ok gibed gi chandruok moro amora. Gi contain chalo kaka jomoko wacho ni kata kwiri mar ayaki ginego kine ka uyudo dalili ya tiere joma luongo ni slow progressors. Koro miyo dhano opogore kit chwech mar dhano kaka Nyasaye nochwewa opogore. Koro tuo mar typhoid ka bende mano gima osefweny ni nitie jogo ma ginego kwiri mar tuono kendo tuono opandre apanda e gallbladder gi kanyo to onge gino motimo gi ema nigi lande ne jomoko. Samoro ka wayudo thuolo to jo wanyalo tang'onwa picha mar system mar dhano mondo wang'e kuma kudni ni pondega gallbladder ni maka ponono ni intere kod typhoid to kanye kuma odhi otimore nade odhi oponde. Daktari ni masetimo culture mopogore onyalo bedo culture mar remo, onyalo bedo culture mar oko maduong' koso kamano moyuni samoro intere kod typhoid osebiro kod ranyisi mopogore wakati imbe kaka daktari wacho ni ma ato typhoid ranyisi gi to chal gi mag malaria to ma ten typhoid. Thothne thieth thoro chalo nade nikech ka ema winje ga ywak mang'eny. Thieth mar typhoid en e kidieny ariyo. Namba 1 en antibiotics, matini yedhe mag kute. Antibiotics konyo mondo ogol kutego e del. To mar ariyo en pi. Imedi pi nikech pi kodok chien e del ema medo kwiri kendo medo dhano bedo ma ol sama gin gi tuo mar typhoid. Antibiotics mimiyo dhano mar tuo mar typhoid ni ginyalo bedo mimuonyo kopo ni en ng'ano ma ng'oko ok en achiel kuom dalili mane en go, kata ginyalo bedo michuoyo e ler. To pi mimedo to iyudo ni imedo ng'ato pi kulingana gi kiwango mar diep ma en go. To achiel kuom gino mana wacho kendo manyaka anuo kendo ne jowinjowa en ni ka ng'ato nigi tuo mar typhoid mobedo confirm nyaka miye antibiotics mar thuolo moromo. Ok ong'edo bed ni ng'ade nyaka obed at least jumbe 2 mar antibiotics komuonyo yath kata ka po ni en gi dalili ma severe ten yath michuoyo to nyaka obed jumbe 2 kokamano to yot mar kwiri mar tuo no chako duogne obed gi gima oluongo ni relapse. Koro relapse mar typhoid yot mondo timre omiyo typhoid en achiel kuom tuoche go ma wabedo ga very keen ni antibiotics omendo muony mar thuolo mowinjore. Pi be nyaka medi. To gima daher mondo mi isisitiza kata mondo mi tiel weche mag muonyo yath kuom thuolo mowinjore. Wacho ni thuolo mowinjore kaka typhoid jumbe 2. Tiyudo ni samoro ng'ato muonyo yath kata juma achiel to winjo kodhi maber. Thothne oganda thoro ga we yath gi e kore. Ma inyalo wacho ang'o? Mano en achiel kuom gigo ma nyaka wa med jiwo ji mondo giwe nikech kopo ni mano timore tibo yudo ni achiel kuom gigo manyalo timore ni ng'ani en onyalo bedo ni kwiri gi nodo kuome to nikech okotieko kutege dende to chako bedo kaka akaria matini koro kutego pod odhi nyime ko ogologi oko ni maduong' to magi nyalo landore mak ng'at machielo. Mar ariyo en be tuo ni nyalo bedo kendo ma yud ngufu e dende kendo nyalo bedo ni owinjo maber mar jumbe 2 kata jumbe 3 kendo chako bedo gi liet kendo chako bedo gi diep. Omiyo specifically tuo mar typhoid antibiotics nyaka tigo mar thuolo mowinjore ma en gande jumbe 2. Ma imbe ko kitieko tibiro bedo kod chandruok ma bedo watemo gore godo mar bedo resistant to antibiotics. Teneni yedhe gi komi to koro ok biti dendi maber nikech dendi osedhi mung'iyo kodgi mochagi. Koro chieng' moro kata kapo nono ni yudo tuo mar typhoid kata tuo machielo timi antibiotics to kidhi konyi. Kamano. Omiyo mano en gima nyaka wawach gi pek modwarore godo. Daktari ne wang'iyo gallbladder ma bende thothne e kama kute mag typhoid dhiga ponde. Ka e kuma nikech aneno ka ochiegni kod chunya to gi dholuo maber wanyalo wacho ni ka ma en dag kedhno. Yes, ma en dag kedhno. Kedhno bende en achiel kuom gigo mitiyo godo e weche mag rego chiemo kod gik makamago. Ka emodhi oponde. Odhi opondo kama rangi maralumno. Waluonge ni gallbladder. Gallbladder kano ema samoro bende idoga ni bedo gi kite waluongo gallbladder stones. Ka jomoko osewinjo ga ni ng'ato nigi gallbladder stone kanye ma kitego bedega. Koro kute mag typhoid kanye ma ng'at ma en carrier gi opondega.
to koro wuok kanyo to kale yo mar kedhno to donje nyimbich to ng'ato gole gi oko ne maduong'. Kore mage kaka carriers kale ne ji. Emomiyo jogo magin carriers to dwa tiyo kaka naptemo pimo ni migawo mar hotel nyaka gol gallbladder. Mondo ka en carrier mondo kikolo gallbladder to koro igolo kutego kendo embo dong ka koro okodhi nyime kokelo tuoni ne jomoko. Kigolo gallbladder daktari ma ato dhi wuok odhi baro matin owuoge twakwa ma kawuono igolo gallbladder ma bende golonwa kedhno ma bende konyo e rego chiemo e nyombich kaka nipimonwa cha. Tijni koro jomage madhi tiyo kata ngo madhi tiye madhi golonwa kedhno gi nikech igole ten bende tire gi tije ngo madhi timore kanyo ka wadhi nyime kod twako mar typhoid. Bas mano penje maber king'iyo e pichani tinyalo neno ka kedhno ae chuny ae liver to biro kochimo nyimbich ma nyimbich ka koro biro ibo neno ni gallbladder ka inyalo tiyo maonge kode king'ado pod gini nyala dhi ma kedhno dhi e nyimbich ok ochuno ni nyaka donje gallbladder emomiyo golo gallbladder ok dhi ketho wachni be emomiyo ng'eny ji yudo ni samoro gallbladder gi golo jogo man gi shida mar gallbladder joma nigi stones gallbladder igolo gallbladder nyalo bedo infected nyalo bedo gi tuo ma iluongo ni cholangitis igole onyalo bedo gi cholecystitis igole koro carriers ka binyal gole kigolo gallbladder onge gino marach madhi timore e dend dhano dhano nyalo bedo dak maonge kode. Okay mano ero kama na ipimo nogo maber mokalo daktari ni kechadier kedhno iloso e chuny to ntiere kaka onyalo chopa e nyimbich ka olore kaka wanene pichano. E seche ma ng'ato yudo thieth daktari en ang'o gini monego bed ni otimo mondo mi oritre mondo mi omed chango maber nikech waneno ranyisi ka ng'ato ol ng'ato ng'ok ng'ato nyalo bedo kod diep ng'ato nigi chandruok mang'eny tene ni ngimane ok otegno kata matin. Seche ma in e thieth ere kaka onego bed ni itimo ere kaka onego bed ni ritori maber? Namba 1 nyaka imodh pi moromo kendo ka en ng'ato man gi ng'ok mok nyal modho pi nyaka mede pi moromo. Mane achiel kuom gigo ma nyaka tim ma muhimu especially ne jogo matindo nyithindo matindo kata jogo ma jodongo mayot mondo pi orume dendgi. Koro ng'atno man gi tuo nyaka tim mano. Mar ariyo nwasewinjore ni nyaka iti gi antibiotics maber kaka daktari ondiko ni. Mar adek dwarore ni mondo chiemo makoro ichamo gi sechego kik medori tuo machielo. Chiemo ni ka en chiemo miluoko kaka olemo tiluoke maler. Ka en chiemo michwako to ngendo chwake maneg kute te. Ka en pi milogo to ngendo be pi maler kendo lwedo ni nyaka log maler. Alafu mogik kidhi oko maduong' sama en gi tuo ni nyaka idhi e cho. Kik idhi oko e pap. Kaka samoro ido ni e gweng' samoro chope tin koro ng'ato dhi e pap to sama idhi e pap ni donge koth nyalo chwe to oula tero pi gi nyaka e kisima kata mane shamba ji kama ji opithe ama kidhi kaka ng'enywa odak e dhonam kaka wan dalawa tibo yudo ni samoro ka ng'ato dhi losore kamano to ka koth ochwe to magi mol gi oula nyaka e nam to jomoko be dhi tuomo pini kendo gigole nam ka gidhi tiyogo koro magi achiel kuom gigo mago gigo ka watimo to wadhi duoko tuoni mondo kik omed ka en gino mamedo chandowa e gwengewa ma Nyanza koni. Daktari ka ponono ni ng'ato yudo tuo mar typhoid kaka koro jomoko yude samoro ithiedhi okoru maber e dendi niwacho no nyalo rikati dendi onyalo dhi toduogo odhi toduogo kamano kosiko ng'eny dendi kute gi ng'eny dendi antiere complications monyalo kelo kata tuoche maluore monyalo kelo dendi ka complications ntiere kendo manyalo bedo matek. I mean complication ma waluoro en ni onyalo nego dhano. Typhoid nyalo nego dhano kata ka ninyo kana wacho statistics to wacho ni ntiere jogo ma kata gi Kenya wa ka ma typhoid ne makelo tieko ngimagi. Koro achiel kuom complications ni typhoid kose e nyimbich kendo landore fundi mopogore onyalo donje chuny kendo moketh chuny. Mano is achiel kuom complication omi bedo gi liver failure. Mar ariyo onyalo nejo obo monego obo nikech kori bedo gi pneumonia odhi oketho yo mar kaka inyalo gamo muya. Typhoid kute mag typhoid nyalo ai nyimbich magi donje remo magi chope obwongo magi kel tuo e obwongo waluongo ni encephalitis omiyo en obwongo chako yarore okuot kendo dhano ino ka pache lal mano nyalo timore. Sama ene nyimbicha onyalo po nyimbich waluongo ni perforation onyalo po nyimbich kendo mano bedo ga complication matimore especially ne nyithindo kene mami nyithindo inyore nikech kopo ni odhi opowo to koro mano tiende ni oko maduong' cha te odonje e dhano
mano kelo ga hasara maduong'. Mogik onyalo miyo remo chwere e nyimbich, waluongo ni intestinal bleeding. Magi te nyalo timore ka ng'ato nigi tuo mar typhoid, kendo gin complications ma waluoro emomiyo wathiedho ji gi mahino kopo ni tuo ni oyudi. Kaito bende wapuonjo gi e Ramogi TV e penj laktar ni mondo ming'e ni tuo ni nyalo kelo ni nyaka nyimbich matuch ko en complicated perforation ma nyalo miyo kata oko maduong' koro wuka to donje del duto te moken gi maber kata matin. Daktari, kapok watieko chenro ni, mulna wach chanjo mar typhoid. Wach chanjo mar typhoid en gima muhimu, especially nikech en gima ka ng'ato dwaro ni mondo wa prevent kaka jogo matiyo e hotel. Magi achiel kuom gigo minyal tim mondo kik tuo ni landre ne hotel kata ne nyithindo. Kidwa ni mondo kik typhoid yudgi, to ntiere typhoid vaccine minyalo migi. Typhoid vaccine gi gin mopogore, to chanjo mang'eny ne imiyo ji en mimiyo gi e dhok, indong'o ni e dhogi kasto imuonyo, to magi miyo ibedo gi antibodies, kata dendi bedo gi teko mar geng'o tuo ni mar donjoni. Koro kinga nitiere ka ng'ato tiyo gi typhoid vaccine, omiyo en achiel kuom gigo ma jogo man gi at risk, matine nyithindo matindo, jogo ma odak e jela, nyithi school, jogo matiyo hotel, jogo manyalo miyo tuo ni bedo kuomgi, kaachiel gi jogo be matiyo hospital, ong'eyo be ni tiyo gi yudo vaccine mondo okonygi kik tuo ni hinygi. To chanjo ne chiwe kamoro amora? Chanjo ni gi sani to ok chiwe kumoro amora. E hospital kidhi to kipenjo tinyalo yude, en e osiptende, to ok chiwe ne ji te kaka chanjo moko, nikech so far ok en achiel kuom chanjo ma obedo mandated gi sirikal. To okang'e gimomiyo sirikal ok mandate, to en chanjo madwarore mondo michiwe ne ji kaka mathoth kaka nyalore. Chanjo ni teo imiye ng'ato, iwacho ni imiye ng'ata joma tindo, joma dongo, jodongo. Ya iwacho ni higni 2 nyaka higni 64 qualify mar yudo chanjo ni, nikech magi joma age group manobede tested. Koro from 2 years nyaka higni 64 nyalo yudo chanjo. Koro ka ng'ato ja 65 kata 70 to konyalo yudo chanjo. Koro kubiro e daktari kaka an to wanyalo discuss mondo ng'eni to ben gi risk mar yudo tuo ni, kasto kopo ni en kamano to wanyalo miye chanjo. Ero kamano ahinya. Kapok watieko chenro, daher mondo mipimnwa kaka wanyalo geng'o tuo mar typhoid, daktari. Ang'eni sewache mang'eny nyaka ne wachake, lwedo mok luok maler, isewachonwa kacha chiemo mok chwak maber, alode mok olos gi kainago. Parnwa kata wang'eyo, daktari. Ero kamano Ruth, gimomiyo wamedo nuoyo ni en gik mayot gi ema geng'o gik matek. Kitimo ma wawacho kendo wanuoyo gi, to kendo igeng'o matek mabiro mbele. Koro luoko lwedo en gima muhimu. Iluoko lweti gi pi kaber, to pi man gi sabun gi pi maler. Kichwako chiemo, ichako chiemo mochiegi. Ka en chiemo mok chwaki to dwar ni luoke kendo iluoke maler, obed alode, obed olemo. Ng'ato ka dhi oko, ong'endo dhi oko e cho mondo kik mano landre. Magi ka ng'ato timo to biro konyo mar geng'o tuo ni kabisa. Kaito samoro ni ka intiere e tie aora, itiyo gi pi aora, pigno nyaka ni chwake maber kabisa. Kamano. Mondo mi iti kod pi maler. Kamano. Ero kamano nya daktari. Nitiere gimoro ma wanyalo wilgo ma diher mondo mi medi kotenore kod tuo mar typhoid? Apa ni gima nyalo medo en achiel ni ka ng'ato nigi liet mang'eny mar thuolo mang'eny, ong'endo gi par ni typhoid en achiel kuom tuogo manyalo kelo mano, omiyo gibed tested maber mondo kik ng'ato hinyre. Otherwise apa ni wawacho ng'eny kuom gigo mong'endo wawinj kawuono kuhusu typhoid. Ipani watieko gite? Apa ni walung'o gite. Ero kamano nyapono ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye? Inyalo yude e hospital mar Avenue e boma ma Kisumu ka, kendo warwako jogo manyalo bedo ni shida ne gin go kata mana infections mopogore, tuoche malandore machielo, to ginyalo yude e hospital mar Avenue Monday nyaka Friday, ane hospital kanyo are saa 5 okinyi. Koro ginyalo medo penjo kopo ni ng'ato nigi penjo kanyo. Ka wiya poko wil, daher mondo minyisa ni to chanjo cha mar typhoid cha onyalo bedo pesa diko, so kadi okumba mar thieth mar piny owacho cha nyalo chule? NHIF chule, kendo NHIF ma comprehensive be oyiene e hospital mar Avenue. Koro inyalo kibiro hospital to wanyalo ng'iyo, nikech ing'eni be luore gi company mo supply koro nyalo wacho ni gimoro 2,000 nyaka 5,000 kanyo, to en joma supply opogore, omiyo be ok en gimoro ma en achiel. To en vaccine mayudore.
obiro doses adi kosa achiel noromo? En dose achiel. Ka ng'ato osemi dose achiel to mano oromo. Onge gimoro bang'e gini 5 booster kiang'o? Mano onge gi wach mar typhoid ka. Ero kamano nya daktari, amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ageno ni ka wachako waluongi tibo biro wago e mbaka. Kotene kod gigo manyalo rocho ngimawa mondo wabed kod ngima makare nikech ngima e mwandu. Ero kamano, abiro. Ero kamano ahinya. En penj laktar kendo daktari wa ong'iyonwa tuo mar typhoid. Maduong' mowacho kacha ni wantiere kod chanjo sani. Chanjo ni nyalo dhi e osiptal moro amora tipenjo, gibiro pimo ni kendo gibiro ng'iyo kapo nono ni iwuok e gwenge kata kuma tuo ni nyalo bede mathoth mokalo. Koyudi kode te matek mondo mi muonye yath kaka dwarore, to kapok ochopo mondo mi oketie muonyo yath gi tich matek giduto te mondo mi geng'e nikech geng'o ber moloyo thiedho. Nyaka kendo odiochieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masane.